mopogore opogore bagana koro twagi kanyo kotenore kod gigo mowuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wawinjo kanyo paro maliw ahinya kowuok e kaunti ma Homa Bay kotudore kod kaka onego bed ni rito nyithindo e kinde ma gintiere rusa mabor ahinya, dweche 2 en kinde malach ahinya. Adwa ni wadhi mbele kod twaka nyaka Ramogi Ajwang kaponi e kitudri kodwa. Antiere kod welo adek, Rose Okech, Madam Rolex Ong'ute mantiere kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Eric Wasonga mantiere godo e studio ma Nairobi kae. Rose, antiere kuomi. Winjo kaka jopiny kata jodak e kaunti ma Homa Bay oloso kanyo. Akia ni wachakane kod wachni mar simu. Adiera wang'e ni nyaka sani loro skunde, to nitiere jonyuol moko ma en e kinde ma oloro skulo, koro tinde wantiere kod simbegi mag smartphone. Nyathini tiere kod simu mar smartphone, ponono entiere nyaka kod laptop, entiere nyaka kod onego bed ni neno kata onego bed ni gayo nade tiyo kod weche mag simu e kinde mag yweyo kata e kinde mag rusa. Erokamano. Awinjo janyuol achiel kowacho ni sani e thuolo ma jonyuol nyalo kawo mar mondo o-enroll oket nyithinde programs mopogore opogore. Simu nyathi nyalo tiyo godo e somo e yore maricho kende. Laptop, pads nyithindo nyalo tiyo godo e yore mag somo. Matiende ni yani nitiere gima corona nokelonwa ma wiwa kik wil godo miluongo ni online learning kata digital learning. Matiende ni somo michore weche mag mbui. Mae seche monego bed ni janyuol ma adwa ni nyathine odhi mbele kata gi somo kata somo gimoro mopogore, onyalo register nyathine e programs gi. To kapok o register nyathine, onego bed ni openjo nyathini ang'o midwaro timo, gimoro nawinjo kaka itimo mondo itim gini nyalo bedo ni machalo nade. Kineno ka nyathini nigi gombo mar ng'eyo mang'eny gino kata ng'eyo mathoth e gima temo nyise no, to koro imi thuolo mar ke register e programs en gima otimo ka ohero, ok gima otimo kochune. Kik wa register gi kende tu e yore mag somo. Nitiere jok ma nochako football academy, gichako programs mopogore opogore. Mae sama koro janyuol ka janyuol onego bed ni paro ni yani seche man kode kae ni mae kaka notimo e yore mag somo mochopo kama ochopeni. Koro anyalo kawo kanye kaka janyuola bende abed japuonj mar ariyo mondo akony nyathina ni. Kapok watieko abiro nyiso kech nitiere programs mang'eny ma jonyuol nyalo register nyithindo, waluongo ni remote learning. Jomoko nitiere gi hybrid learning, matiende nitiere kinde ma nyathi dhi some kamoro, to nitiere kinde mosome dala. Koro magi te wadwaro mana support kowuok kuom janyuol koriwre gi nyathi mondo wakony nyithindwa gi gimed joma dongore pile ka pile. Kik wabed jok maywa kaka anyuola, kaka society, kaka community ni gini nosetimore marach. Koro wanyalo geng'o gigi te mar mondo kik timre marach mana kwa register nyithindwa gi e programs mopogore opogore. Isewacho kanyo ni biro bedo kinyisowa programs ma kamago.